Nekoromogi kawere kod weche mag somo to donje mar masira kama ji abich mawuok e familia achiel koriwo koda Kamina Rus otho e masira mar apaya manotimore e apaya ma Kakamega kadhi Malaba. Masira no manotimore okinyi ma kawuono ne ojuko nyamburko maromo 3. Lori no otumore gi tinga kendo ma ochuo tumo nyamburko moro machielo matin. Ji abich go yangore ni ne reko wuok e nyasi mar nyombo e gwenge mag Kakamega kendo ne gidok Elgeyo Marakwet. Ne giromo gi masira e gweng' ma Marakusi machiegni kod Junction ma Lumakanda. Ji ariyo oyudo resruok kendo itimonegi thieth e osiptal ma Eldoret ka ringre ji ma otho to chwale kar kano ringre ma Webuye. Walikuwa naenda show up Kitale en Kakamega. Walifika huko saa 7 na walikaribishwa vizuri, wakalishwa vizuri. Saa 10 mimi nikapigia hawa simu. Mmetoka tuko kujitayarisha kukuja. Saa 12:30 kupigia hawa simu hawachukui. Kupigia hawa simu hawachukui. Mpaka kumbe watu walikuwa wamechua kuna accident, watu wamekwenda.